temo mar mondo mi olosane sekta mar obila e yo makare makoro wantiere kod National Police Service matende no winjo be nigi tiyo ne jopiny e yo makare. Kata kamano iparo nang'o momiyo pod waneno weche gi mago mag neka kaachiel kod sando jopiny ahinya to mago ma kalo kata mago ma isando obila sando bedete sendo obila kata kuonde mopogore opogore masemo kata ji wuok oko mar mondo mi gikedne ratiro margi to no ka obila pod ok lu ratiro mar jopiny pod gihinya jopiny. Apa ne achiel kuom gima nyago timaena ni en bedo kod sirkal ma ok ng'i ratiro mar oganda. To mana kaka na wacho mokwongo ne Inspector General of Police kaniloso 2010 Constitution ne wa anticipate ne onego bene iyiere gi Independent Commission. Kano lok chik ni amendment manotimore 2014 iyudo ka ng'ato kaka president ema appoint leadership structure mar obila ma Kenya ka. Koro nikech sirkal itself okorito ratiro onge, this bill of rights is just there in writing, but koro they are also learning from the above. Gingene ati nikech wa enjoy political goodwill mar sirkal of the day wanyalo timatima gigi without accountability. Nikech gini ka Mr. Lagat kata ng'ata mane time otime kong'eyo ne ati en gi backup kata protection mar sirkal. To gima nyayo gini en gimbe gisabedo ka gineno ka the government of the day ka nitie protest giniyo ka nitie use of excessive force to gikaw instructions from the government of the day. Koro bedo ne the government of the day itself okrit kata ok nyara tiro mar oganda embolden jogi mondo mi disregard these human rights. To ka wang'iyo constitution marwa, human dignity is the cornerstone. Ene ataya maduong' marito wa kaka oganda. Gimoro amora ma derogate kata makao this human dignity machalo kaka torture, kimako ng'ato titrite yo moro ma ok ochal kaka dhano. Ema nyayo gini nikech gitime ka ging'ene onge consequences. Koro gimonego bene timore mokwongo onego bene the likes jomibedo mosabedo ka timo gik moko ainagi onego bene nitie repercussion maka ng'ato timo gimoro ainani to nitie accountability. Ng'ama notimo gini en OCS, ng'ama notimo gini en ABCD. Tit obedo arraigned in court without any political interference. As at now, as kaka wang'e Kenya ka ni nyalo timo gimoro amora king'ene ati in gi protection ma jowu. Emineno kata ka sani kane ji dhi e ng'anyo ji wacho ne sirkal kane nitie political goodwill by now onego bene Lang'at ne resign. Stepping aside en gimoro minyalo tim kaka PR ma ng'ato ni ine iye ka but ng'ato ni e toki. Iwundri ni wuok but ine toki ng'ama ni mbele ni. Onego beno kane nitie political goodwill to Lang'at nosabedo no resign, osabedo investigation ne dhi mbele, obeda arraigned in court, to ma okwane ka timore yo makare. Nikech kata king'iyo kaka gini timore, kata mana stepping aside ni, all step aside, ka oneno pressure man osabedo. One already ne one court by last week, kane wadwaro orders mar pressing, wadwaro independent kata private prosecution. No me wanyaka 10 days by 2026 whether a court for hearing on this matter. Nekeche waneno kaka aipo ane timo gini gin giwegi we have reasonable ground to suspect that jogi they are already compromised. Kalure koda kuma aipo osechopo kod nonro mar ojwang'ni bende ifil ni gisetimo tijgi yo makare kosepodi Agoro. Kalure ni bendo sebed ka ijiwo jopiny mar mondo mi owe aipo tim tijgi makare. Aneno anyalo wacho ne gisetemo to ok kako winjore nikech kane ng'iyo gimokwongo mane wa identify kane wacho kuwuoyo sipa ni wacho wach maber kabisa. Ne kane neno ka IG chieng' mano wuok ka dhi central kacha. Nineno ka aipoa gin giwegi ne gibiro kacha ne gitima ka ine monego beni timo investigation but you are only the team of the people you are supposed to be investigating. Koro wang'iyo the capacity mara aipoa to cases adima gisetere court mo lead to successful conviction. Do they have capacity mag timo investigation ma complex mondo bing'e to ero mukama ni wacho kama ngane wacho kama, can they deduce this evidence in court of law? Do they have that capacity? Magi gik mwang'e. Wadongi dakika 4 kende twadhi yweyo marwa mokwongo kiny